an Dr.Austine Omanya. Wal twak kode kero demo no mundo mi wang'e ane ni gik mage mantiere kar kanyo ka watwak kendo wapuonjore ni bedo wuoro makare ni to wanyalo bedo e yo machalo nade. Arwaki ni machiegni bedo kodwa kiro no ote machuok ang' oduogo mondo masomgi bang'e ka wantiere e chenro mar mbaka oromo. Wapenji kacha ni bedo wuoro makare ni tiende ang'o mano ka wantiere kar kae. Koro sama dhi mana nyime kama nasijobe kacha daktari nitiere chenro makoro bedo wapenjore kanyo ni kochopo sani wuoro malale ngima nyathi to chopo odiochieng' no mar odiochieng' wuone to dwani mondo mi odhi ale okone kacha ni happy Father's Day. Mine moko man kar kendgi ma wuone ma kama gionge ngimagi yudo mor ahinya ka nyithinde gikonogi kacha ni happy Father's Day mom. Yanga to kono happy Father's Day mom. Penjore kanyo ni koro ka en Mother's Day koso en Father's Day. En ang'o matimore kinde machalo kamagi? Wuone ma kamagi gintiere alwora wa koso tere kaka inyalo duok gi laini moro makare mondo mi gibede kachel koda ka joutegi. Wuoro miluongo ni absentee father ng'eny kawuono kendo ibiro do ka seche moko mine osemi tich matek ahinya. Wan chuo wasemiyo mine tich matek kweli kweli. Ibiro ka wuoro nitie to omoro jomoko oko kacha jomoko emomoro onyalo golo kata mana pesa arambe kata mana kanisa onyalo golo kata pesa kendo golo pesa maber ka ajiti marambe kata development ma kanisa to jilabore kweli kweli nikech ng'ani en tie yes but okwa feel presence mare. Ang'o matimore ka? Gima timore niya sorry wuoro ni en wuoro mane okelo kodhi kendo ne ginyuolo nyathi. To gimoro ni koni responsibility mar koro kao responsibility ong'e ni nyathi dongo nade to nyathi be no chiemo to nyathi mental health ne chalo nade ok osetimo gik makama. Koro ibiro ka absentee father ema kawuono be koro ng'eny saa emomiyo jonyuol seche moko ayudo ka nyathi ne oro ne happy Father's Day nikech wuoro onge to wuon gi pok otho. Nitie mon kata mine modak ka gima chuogi notho to chuogi to nitie. To ni ma timore nikech iyudo ka dichuo ochiew en odhi e center odhi madho chai kucho okia ni ode ji ochamang'o. Koro absentee father ni en ng'ama koro koko ket piny gi counseling mokony to odhi ketho ode. Gimomiyo ni ketho ode nikech niya jokaka nawacho ni kawachako awacho niya a real man provides security, a real man provide hope ne family. A real man is a mentor and mentor mar familia. Koro ka and a real man is a provider. Koro ka inoki provide, how do you expect your family to move forward? Ibiro ka family makamagi nigi issues kabisa. Kendo father figures molalgi to koro nyaka wakony jokama nikech kok wakonyogi to generation mabiro biro bedo matek. Alafu Cleopas nitie gimoro ka ibiro ka seche moko miyo struggle gi nyathi ma seche moko chuka nyathi fee ka nyathi ang chako mako pesa makoro donje ka seche ko mbalariany chako mako pesa nito koro baba ni baba makoro dwano kaw ona koro ibiro ka seche moko wechegi biro dhi kama asto nyathi be koro wacho ni baba noko konya ambe koro konego be nakonye koro okapani mano is the notion monego be nitimore sani koro kopo ni nitie father figure ma absent dogeo di baba no gin ga kanye gin absent ni jogo dhi kure jogi nitie to jogi nie center kucho jogi seche moko biro Nairobi by the way for your information ngato ni Nairobi to jaode to diro ushago ging'eny Nairobi ka to jaode to diro ushago to Nairobi ka be kan single en gi ng'ato en gi mama watoto kendo Nairobi ka ten gi madala koro ng'ani to seche moko pesa mo an 30,000 alafu pradek jo kama idwa entertain go nyako moro Nairobi ka in gi nyithindo asto odhi oneno ka ting pek nikech nyako makani odhi okawo everything koro odhi obolo familia ne rach matek. Erokamano wacho ni Nairobi ka ida oro pesa dala mar pur koseda wuoka dhi tongona weekend ochopo nyaka Ramogi jo wantiere ka giote moko ari adek moko wanegi ane achiel kachiel kanye mbui awacho ni mbui marwa mara Facebook Ramogi TV wantiere kanyo penjo waseketo ni SMS line wanari adek auchiel no wechak giote mago mantiere SMS aya ka wan gi joneno Washington Cleophas onge di chieng ma joma mine kata female gender biro bedo a father figure e family kata ne nyithindo wacho ni onego ji ochimre gi adiera ni kata in single mother onego yudi
a relative kata friend manyalo mentor nyithindo kaka father figure an Washington. Erokamano ahinya Washington kuom ote mari. Abdalla wacho ni ma